Akeni un kaka jopuonjre kaka jotend jopuonjre bendo siro ng'anyo mago mag lecturers nikech nano kanyo kano chune gi siling bilion 3.1 mar mondo mi gitiek ng'anyo margi to giwacho ni mano ken kaluwore koda winjruok margi gin gidwaro omenda mana gidwaro mar siling bilion 7.9. Un kaka jopuonjre kaka jotend jopuonjre skunde makamagi mago mbalariany mago mag piny owacho bendo siro ng'anyo mosebedo kadhi mbele. Okay, erokamano ahinya. Aneno kilonga ni jatend jopuonjre, but I want to make this one very clear. An achalo opposition leader. I'm not one of the official leaders of the institution. Anatemo ringo ker mar Kenya University kachacha. Nikech wan gi delegate system, delegates gi jochiende. Gin gidwaro pesa, ok giyieri nikech nyalo telo. Koro ka gimoro onge fukoni giweyi. Koro an people's president, mana ga gidenda KU kachacha. Koro bedo opposition miyo anyalo neno gik mang'eny. Ana interact gi lecturers mang'eny kabisa Kenya University kachacha. Kendo gihera nikech ana wacho gimoro ka nitie. Ka gimoro rachar, awachako rachar. Koro rating, awachako rating. Koro kata kana luongo ng'anyo, no kalunga ka official student leader ma KU. But along as a concerned comrade, mapitia frustrations gi. I want to blame joma chalo ker abich kalos. Mose savwa kaka official student leaders mag institutions wagi. Jogi spy Sharon. You know kata ker abich umedu batikani. Don't anyone in a private university. Just listen. Okay. These people are spies. They work with the National Intelligence Service. Gidonje dierwa to sabotage our voices. Sasa mitemoni loso katang'anyo ni idoka Subaru Xiaomi they sell our souls gi issue nyingwa kuchecho ni DCI. Kora another blame the student governing council mag universities they are all product of the failed system. Nowadays one give puppets in the name of student leaders. We don't have those vocal radical student leaders who used to speak like Kina Babu Owino, like Madakarua during their time, like Raila Odinga, like Orengo during their time. Student leaders matinde yiero this delegate system manobedo introduced through parliament gidwale no ketho student leadership. Sani 7 weeks without learning denda lo machon ai made koro oserumo to nikech wan gi puppets in the name of student leaders miluongo to cut deal gi government, miluongo to cut deal gi administration. Emomiyo kata lecturers or ignore. I've been in talks with so many lecturers from Kenya University and they really like what I'm doing. Kendo giwachono gibro chung koda ngara school ne wachono ginyalo suspend, giwachono ka return work formula mar ginos duogo, they'll protect me nikech I've been just advocating for the rights mag students. To student leaders mo year office one gi inauguration. Election one last week, election mar universities wa Wednesday ni negitimo inauguration margi. The president mo year gi governing council no, we don't even recognize them. There's nothing they can do about student rights and welfare man school. I don't know gimomiyo year gi Nintendo kaja chan ke chanto chutho I blame delegate system ni omiyo ose end up gi jotelo machalo kera wich